Machiegni janeno mar LTN e thuolo ma intiere godo kamoro amora ma intie arwaki e chenro mar Dak Achana kamosi ni Mirembe. Yiena mondo amosi koni Mirembe kaka iwachega gi jomoko ni Mirembe. Mirembe go sana. Mirembe go sana. Nyinga en Nick Okello. E seche ma wadwa niendi wantiere kaendi gi weche mathoth ahinya mag Dak Achana. Ing'e Dak Achana ni osebedo ka sani ndiko ne kwang' e higa ni te. Wasetimo gik mang'eny to ang'e ni juma manyien koluro chenro mar Dak Achana mar higa niendi wabro go mbaka mathoth. Gigo ma osemako wang'wa, gigo mathoth ma be osetimre. To wabro ketonu bende nyaka mano chenro manitiere ka wachako higa manyien nikech ing'e ni e lolwe kaendi kae kama iwinje gik machal kamagi makonyi e yo manimba dak e yo mokwe kendo dak e yo makare matiende ni dak achana. Kaendi wan kanyakla gi jadolo Maradhai. Waluonge ni jadolo Maradhai nikech mano jadolo maduong' Nerea Mbewa. Kochopo e weche moko bende wantie kaendi waloso. Kama diyude gima chalo kamano endo onge, mae e dala kama weche ilose. An Nick Okello, we mondo mi wachak achiel kachiel Nerea, ageno ni intie maber. Antie maber, pod owara ahero Yesu Kristo. Pod in gi Yesu motegno kabisa. Saidi. Kendo omedore. Omedore. Teko ma Yesu man kuomi pod medre ameda. Onge chieng' modok piny. Erokamano ahinya. To ngimani chal nade? Angima maber. Eh, wan mana e weche mag dak achana. Jodak achana be medore e WhatsApp group. Koro nyiso ni wadhi maber. Gidhi maber. To e Facebook be pod gintie koso ne giweyo? Facebook wan gariyo. Nitie moro ma ng'ato nohack molorona. En en gi ji over 17,000 k people mag dak achana. Nwachako wayawo machielo man gi ji madhi 700 kende. Onge wach. Gwere to dhi. Mano e kaka ji nitie. Jomoko nitiere ma ok ohero gima ber matimore. To mago eko gin fweny gi ranyisi mag Satan ka koro dwa ni mondo mi oketh gima ber. Nikech dak achana konyo oganda. Machiegni ahinya, ageno ni isebet piny maber kendo isekawo mano endo kari midwa yweyo mos e seche mabiro giki mondo wawach wach ma dak achana. Kawuono adwa ni mondo mi alos wach moro kama nere omiya kapok adonje moko mang'eny manitiere. To wachako matek ahinya kawuono. Akawo thuolo mondo arwak chenro niendi kuom mano endo osiepna miluongo Dennis Alando mano wuod Asembo Kokise. Asembo Kokise kanyo endo bwaja nyicho rwako maber ahinya goweteni mane nitiere. Imosna jaduong' Oliech mano ng'ama ong'e nonro mar piny Asembo motieko te. Nere nade ng'ama ong'e nyaka nonro mar piny Asembo man pok ang'eyo. Molo Maroche. Ma Maroche nyalo mana luwe. Ochame. Aha. Wuod Asembo cha bende ong'e ong'e Asembo. Nyaka dhoot kokidi. Mana akera yani ne pok ang'eyo. Abro kele dwe manyien mondo koro ofuonwa tie Asembo. Ng'acha be ong'e Asembo. Asembo wa. Apano kana nyaka kwaru mar abiriyo in. Wuod Asembo sarut. Erokamano Oliech wuod Asembo. Wadhi koro nyime kwachako kaendi gi wach matek ahinya. Wach matek ni owacho kama konyauru winje jodak achana. Osawore Bishop. An kod weche matin madwaro mar mondo mi ukonya. Wach mokwongo en niya, minwa ngima to ne gichwanyore kod wuonwa ma gipogore. To kane oduogo to wuonwa nodagi ni ok gol ok gedne mi nachalo ka gima achung'ne e dala. Ochalo gima ochung'ne e dala. Endelea. Ka koro kanyo ema osebuogi, kare mabiro mapek to dwa chalo nade? Ochalo achala gima ochung'ne but ne ok ochung'. Adwa konyo chunyi ma hinyore no. Weche nitie ariyo. Ochalo. Either ochung' kata ok ochung', onge gima ni chalo. Namba ariyo. Bende anyalo gedo e dalawa koso rach moro nitiere, nitie koso rach moro nitie to kapo ni agedo to bende anyalo kendo e simba no. Mano mar ariyo, openjo ni be onyalo gedo e dalagino? To kogedo be onya kendo. Be onyalo kendo? Ma e simba ma koro odwa gero dalagi. Already ka ng'ato osegedo nyaka okendi, lakini mare no ibiro discuss. Wuonwa dwaro ni mondo agedi ka dhako matin. to aweyo dalawa. Bende mano nyalore? Mm -mm, ok owinjore, mano, mano dhi kelo sigu. Endelea. Mar ang'wen, ne gikwerore ni ok gichak gibed kaka dhako gi dichwo. Mano emomiyo ne gipogore, ma mano emomiyo nadhi matong'o nyaka yiend gedo. Koro konyauru. Kik uwach nyinga. Wabe wa joma odhi sikul ok wanyal wacho nyingi. Hmm? Bur oidho bondo. Ei. Ma wali aliya. Anjo anjo kaya majalo macho ni be ng'ato osega li e gweng'u. Kago ni fi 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 fi. Maendi koro gwen kuro. Magi weche miyudo ni weche wach tek ma gwen kuro akura. Gigo En ma. Koro wuoyi ni nigi chandruok matek. To komondi gini nochako marach Nerea. Ok inyal tong'o yien magero od mamani. Never ever. X. Chake gi chung', chake gi chung'. Wacho ni kagima nochung'. Eh, kagima nochung'. En onge gi ratiro mar chung' e gedo mar min mare nikech ok en chuor min mare. Ng'ama gedo ne min mare en wuon-gi kende. En en nyathi mama cha. Kata owete wuon. Kata owete wuon ma koro luongo ni wuon ni ema koro ne chung' e wach gedo ni gin ma koro ne gintiere mbele. Kamoro en en gi pesa. Pesa ema ochiwo to omiyo min gi kata omiyo wuon gi moro ma gisewinjorego ni are mondo ot oger ma kama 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 chung'nwa gero odni gi dalani. To ok onyal bukre ni ng'ama nyathi ma nyathi mamani ni dhi chung' ne ka gima ni chalo dholuo no ok awinjo gima owacho. Already mano en makosa. Ok onego gima kamano endo timre. Mamani ok en jakori. Kisewuoyi mosepong', meru ok en jakori ma ng'ama iluororigo. Onyuoli mopidhi in nyathine. Jadaka chana iwinjo wachni bed abeda mos kiwinje. Adwa ni chambwa cham gini gi chunyi te. Mok kuomi ka gam. Ok en ratiro kata matin. Kendo kijanani kata bwanani okier. Emomiyo iwachoga ni kapok itimo gimoro to penjie jomoko. Ni to jowadwa gini ditim nang'o? E adwa timo kama. Mm. Dhi bedo nang'o? Moloyo nyako koro tek kama. Ipenjo ji. To ji te ok bi nyal bedo joma richo kata ng'isi e wach. Omiyo kanyo endo Nerea mano ok ni kare. Namba ariyo penjo niya. Bende anyalo gedo e dalawa koso rach moro nitiere? To kapo ni agedo bende anyalo kendo e simbano? Komondi dalani ng'ani koro ok nyal bet. Kanotimo gik mowacho gi ma dala ma koro ok obedie. Now the odhi odhi kanye? Omany lowo odhi ogedi dalane. To donge wuon gi owacho ni odhi odag e od dala dhako matin? Mano wabire. Dalani ng'ani ok nyal gere ot moro nikech ogero ot mamalo chako ogero kendo ot ma kamwalo nade. Koro omany dalane. The only way en omany manyasi konye mondo gigo mondo mi koro oler nikech aparo ni kama nochung' e go dala ne ochung' achung'a go dala to gima ochako timo onge. Nerea kichung' e go dala nyiso niya iketo mise mar dala. Mise mar dala nyiso niya itong'o yien mikunyo bur mokwongo miluto yiend dhoot mano iketo mise mar dalano. Ae bang'e kiseketo mise mar dala kiseketo ranyisi mar dala kamano ang' ibo keto mise mar dala e otieno e mudho mar otieno. Kama koro iwacho ma dalana koro eh, atime timbe mag dalana. Ka koro tayo liyo osim. Eh, koro sechego eko koro nanga be onge. Eh, nanga bende onge kanyo ma koro inyalo go abal e apak e, e, e ataro mar hera gi jaodi ma min dalani. Koro nyoko ma koro wacho. Wacho ka wacho dholuo malong'o. Mawinjore matut. Mawinjore matut. Kigo abal e ataro mar hera. Mano koro iguro dalano miketo mise ne. To mano e min dalano ma nyaka chieng' ok ichak iloki. Mano e dhako ma wuon dalano ma en ibiro tieko kode gimoro amora kata chik moro amora mar dalano nyaka chop chieng' iki midhi elo. Oh, Osana Rabi kech piny. Ji we tugo gi go ligala gi gedo. Ema iwacho ga niya, ma dala ka ng'ane gi jaode ma ng'ane. Matiende ni oketo mise mar dalano. Eka koro nyithindo bende ma ibiro ma monyuol e dala kaendi kata mogogo dala biro bedo gi mondegi bende kamwalo ka ginyalo riwore achiel ma ginyuol nyithindegi kanyo. Nikech nuseyawo negi dala. To ito koro mae kijana ni ok onyal kata kokendo kae to obonindo gi dhako ni gi ng'ete nyaka chieng' owuogi kochak oriwre kode. Ok onyal go kode abal e ataro mar hera. Ataro mar hera kanyo koro ok onyal goye abal. Koro nyiso ni onge haja. Hakuna haja. Ng'ani opuodhre. Kosepuodhre, owuog e dalani endi, osegedo ne min gi fan, lakini gimotimo no en makosa maduong' kabisa. Odno kaber, onego bed ni en ot mimuko. Odno onego ol piny. Koro koole piny to materials ge ka emichak igedogo. Aa, mago wang' kabisa ma kapo ni gin mabati to owar ous ne jomoko odhigo. Mondo mi koro omany omany wuon gi moro, oged ne min gi mondo olos gini e yo makare. Mano ot machach kata mamani ok onego bed ni ninde e odno. Mano ok ot ma iluongo ni od dala. Ae koro rangache ng'a bro ketone? Wuode ni podi. Oridore. Sama koro ogolo kodhi kata koduogo kodhi, wuode ni ema pod ogolo kode kodhi. Gima gima fwenyo nyathini be thin. Iwinjo kopenji ni bed oger simba bed okendi. Tiende ni pod otin kabisa. Ok onyal. Koro mae gima rach ni ji masani tinde ok tim gik mang'eny mag puonjo ji. Koro ji kia. To kata sa, sa nya, kijana ni chiegni ni konyo koomo odwa dak go kaendi ok bi mako ich kama nyuol nikech kata min gi noendo onge gima osetimo machal kamano e dier dalano. Omiyo ma onge, magi gik ma onge. Ma kaber ka gin gi lowo moro, gidhi mondo omany wuon gi moro, omany pesa, ogednego min mare. Wuon gi koro wacho ni macha to osetamre, olokore gele gi min gi. Ne gisechamo muma. Mano e kaka tang' wuoyi ni endi konyre. Ae en bende kapok owuok kanyo endo, omany jama nyasi, ging'eny, joma nyasi ng'eny. Mong'e gik mang'eny kendo matut. Bro puodhe. Mondo mi koro en owuog awuoga kanyo to odhi ogo dalane. Kik odhi oged ka min gi matin cha. O waste time mang'eny. Odhi straight odhi ogo dalane mondo olos gig dalane maber. Omera kik ichak itim gima chal kamano. Ng'ato gero gedo mana dalane en owuon. Idhi itong'o yien ne mamani. Mamani no bende nitie kanyo bende opiedho mana wiye neno mana mos. Mago gik ma onge. Koro iyanyo mamani nopietho wiye. Mano ka yany. Piedho wich en ming. Already yanye no ming. To donge dong mano chalo ng'ama oming ok ahinyo wach mani ng'ama oming en ng'ama chal ni en ng'ama negligent. Okiare kuma In koro iweri aweya you don't think you must think. To nikech onge miyo mondo nyathine odhi marach kamoro amora. En mama machal nade moyie mondo nyathine odhi odonj e gima chal kamano. Ok en be nikech nosego kumo ma gi chuore, koro en ni after all nanyuolo wuoyi biro konya, wuoyi ni e chuora. Joluo goga ngero moro ni gweno onyuolo chuore. Mana maber berie. Inyuolo mana chuori nikech onyalo protecti, onyalo ng'eyo ni mama nitie, omiyi gima ichamo. But nitie kinde ma koro chuori no koro ok en chuori. Koro imanyo chuori ma hie hie, koro imanyo mana wuon Nancy, ok wuodi. Koro nyaka ji ng'e weche mang'eny. Ma makosa. Simba mogero kanyo onge ex. Ok onyal gedo dalano. Dhako mokendo kanyo bende kik okendo ochak yware gi nyar ng'ato, obiro gore kuome gi nyar ng'ato nono. En okono komondi omondi odhi apigwe muosho mmoja maler mobed ng'ama ler mapudhre. Gima tang' tamre timre ka to onge nikech min gi ni onge dichuo. Onge dichuo. Koro en empty. To ma mine gi. Aya openjo niya, wuon dwaro mondo mi aged ka dhako matin to aweyo dalawa. Bende mano nyalore? Eh, macha to ka wuoru igeda ageda, gima tami onge. Mak mana in this circumstance to ok anyal yiene. Odhi kelo sigu maduong'. Eh, an kia ka mamani matin cha idhi ir dala mamani mane igero nigi bukri gero no. An kendo dhi kelo ywaruok mang'eny ahinya nikech babani gi mamani nosechamo muma. Koro ok giherore. Jogo ok oherore. Gima manyalo timre ni diere kanyo to ok en gima ber. Koro mondo mi olo burani maber. Okony ngimane. Okony ngimane. Odhi omany kare obedie mos gi kwe ochak loso dalane. Mondo mago chal gima odhi sudo. Nikech wuon gi kaka neno ni jabe bo timo negi malong'o onge. Onge. Be nyalo dware ni odhi kocha to medo makethe. Ne gikwerore ni ok gichak gibed kaka dhako gi dichuo. Mano emomiyo ne gipogore ma mano emomiyo nadhi matong'o nyaka yiend gedo. Koro konya uru. That's wrong. You can't do that. In igero mana odi, ok igero od dichuo wadu. Inti ng'ama nade? Od wadu be chak ibukri ni be nidhi gero. Kawuono omako dhoga maber ber ema wuoye. Mano gima ok inyal wacho ever anywhere niya ni idhi tong'o yien ne igedo nego mamani. However much desperate the situation is, en jukumu ma mamani mondo mi ng'ama omany ng'ama tong'o ne yien. Ok en mari. Kendo in kanyo kanyo ionge. Ema en sama koro itong'o yien midwa ket idwa ket siro mar I mean ranyisi gine mar ot mikunyo bur miketo mise mar ot nyaka ibede kaka wuoyi maduong' ka in wuoyi maduong'. Ka in wuoyi matin bok obadhi ni baya baya oko kucha. Onge kwer mamako ng'ama tin ka ng'ama duong' nitie. Koro jogi ne wacho ni ok gichak gibed dhako gi dichwo, ne gi ne gichamo muma. Jogi owere. Ne ging'ado manyinya. Nyiso ni ging'ado guok. Ng'ado guok. Mani ing'e ni koro utimo singo ma nyaka chieng'. Kaw wi guok koni awe kaw wi guok go in wawere. Koro ng'ani Nyasaye nyaka konye to lem malich ahinya ni oyudo dakachana molero ne wachni. Mokonyo chunye. Ee, to ng'at machielo kik ichak ibukri kendo ni imero mamani ahinya ni mamani thagre ni koro ihero mamani ahinya ni ibukri ni idhi ng'ado ne yien itong'o ni igedo. Don't ever do that. Mano makosa, mano ok en kori. Meru nigi yuochene, en gi joge. In ka in gi pesa to mamani litni, many funde gi wuonu moro mondo ilos godo. Kata kichule gimoro matin, chule mondo mi ong'adnu kanyo. Nerea. An wuonwa notho. Ka watindo, an, an, an e first born. Mar Adis Nyasiaya. To aneno gik mang'eny omiyo ang'eyo what it is. Machopo kata kuma be koro wagere kata mana simbniwa. Ok en wuoth mayot. Samoro chuno ng'ama miyo mondo itim gik ma ojogi mok ber ne ngimani mondo kar nyithindi obed maber. Emomiyo mamani wacho ni opiedho wiye nikech onego bed ni koro nong'iyo kar nyithinde gi wuodene. Ok ing'e ni gima kel dhako ni bende go muma gi chuore. Mane omiyo otimo tim nikech okiare, okia. To nya kure mamani? En nyathuri kuma onyuole. Koro wuoyi matin, aluongi wuoyi matin nikech koro in in nyathi mama samoro iduong' kata moloya. Wuoyi matin, inyathi mamani, mamani ok en jakori. Mamani nyalo mana donjo kama koro ido, kama koro wachni onyore mana ka ituo ma koro ihewori. Ema inyalo goli ka odi mwalo tikeli ot malo koro mamani nyalo tedoni gimoro tichamo. To ok en ng'ama koro kisechopo higni 18 ma koro ing'ama dichuo ma bade oseduoko wino ma koro osero nyiri oko nerea ni meru ni nyorrigo. Hapana, mamani ok en yuori. Koro werito ahinya weche mag gedo manono maonge. Iwacho ni jakure. Ni konyo mamau. Ni konyo mamau. Mano ok ikonyri. Ok okonyo min-gi. Kata bende ok okonyo. Ebe ok okonyore. To makosa manitiere en ni jaduong' cha ma babagi be Bende ne ok onyiso jadu kijana ni. Owe jaduong' ni, owe nyathi ma wuoyi ni. Motimo gik machalo. Ma be wad wuon gi ni to gombo ni dak kanyo rum te. En onge agiya ja. Yawa. Oged dalane moro mogoyo cha. Matinyi kata nyithinde gi boko badhe. Nikech lweny me kinde gi chiegi. Lweny lwenji gi chiegi. Irwake nyithindo. Makosa. Koro kijana ni biro rumo kaendi nono gi weche mag kwer kwer ma biro nege kayiem nono nikech gima otimoni. Ok ichak itim makosa ma kamaendi ni ting'o beti ni tong'o go yien. Ni in koro idhi gedo ne meru, mama u idhi gedo ne. Kata mana chiende mamani ema komwomre ikelo mana fundi loso ok imul ni ikete yien. To an ka chienda omwomre aloso. In kaka ng'ama miyo. Eh, in to loso mano chiendi. Nyalo nyiso kana wuon yuori moro niya, wuon achieng' kinyi bi Dawe, dawe, weri wuon achieng'. An. In inyalo loso ka en ka en kama ma idhi tijolo inyalo jolo. But koro wacho niya, idwa kata keto ong'enge. Idwa luoro dala. Ah, ok anyal keto kenda, nyaka ayud ng'ama konyi. Eh, nyaka iyud ng'ama konyi. Koro mano kata mana wuodi bende. Ok odonje mano, mano ok dalane. But giga neno gi wang'a katimo kamae. Manyisa niya, kochopo ka koro mano kanyo koro kari. Kochopo ka ol material. Olo material. Olo olo ng'enge, olo ng'enge, olo msumal, iolo pes funde gi ma gibo chamo nitiere. Ae koro cheza mba. Cheza mbali we funde go mondo oluor kanyo. Chieng' moseluore ma koro idwa ket rangach, kuma umulo rangach. Kanyo be wach nitiere, koro kanyo koro nyaka bed ni koro nitiere ng'ama wuon dalano ma nyaka bedie. Samoro jochinde wacho ni Jokristo kosebiro to keto konyo rangach, leme ichungo rangach to gilemo. Kanyo pod kata ng'ama nyathi dalano ok idonji. Kata bed ni jolemo go obiro ni gilemo ma un ma un mulamo kenge. Mara ofuyo kodwa duogo ma kwa ngima. Ondokea. Atemo wacho gimoro niya, dala mamani gi babani kanyo ionge gi sei. Mano ok en kari. Dalano nigi gi weggi, mamani nitie, babani nitie. Gimoro amora mamulo dalano gin ma giloso. Ka achiel kuomgi onge, ng'ama odong' no ema biro loso gigo. In koro kaka nyathi, inyalo mana konyo e yo mar pesa kata gi ng'ado rieko, lakini gima imulo kama gi lwedo mondo mi iketi itim kamae, ok iketi. Kwer misiro. Koro ondiegni ang'e ni ohero mamane. To min gi lit ne, min gi nyagi ner gi lit ne. To kuma nyathi koro wach ni oore ote ni babagi nokuong're gi min gi ni ok gibed kaka dhako gi dichuo, gino lit ne nyathino kabisa. Ohinye? Onge gima onge gima rach ne ng'ama tin kata ng'ama nyathi ni wuon gi gi min gi opogore. Opogore. Gino torment nyathi kabisa. Awinjo kawacho ni weche mag single parents, single parents gi. Thango nyithindo madongo sani kabisa nikech nyathi dongo to odongo koleng're konchiel. En ochalo de, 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 dech tiang', ineno dech tiang' mombore konchiel. Nikech nitie kama ng'ama miyo mako gi kama ng'ama wuoro bende mako. Koro ok apar ni inyalo kuong'ri gi chiegi minyuolo go nyithindo ni ok ichak ibed koda dhako gi dichuo. Nyaka ipar diriyo. Gig muma aina go ketho mier. Ineno koro ng'ani koro ketho dalane kae to entie ongima ok notho. Ongima ong'iyo ot matin. Nong'iyo ot matin. To dhako ni bende ok wang'e gima notimo mondo mi dichuo ni okaw okangni. Nikech ka nyige moro cha odak go maber to nie dala ka. Ok nyaka bed ni en gi wachne. Nitie be mon moko matindo ma kabiro to biro gi weche adi. Odhi ketho tidonjo kuome bas. Mano be em ne koseyudo mano to koro in igweya agweya ka, ka, ka BCD e pap kucho. Ko samoro mama ni be ne ok jaricho. Jali nofiti mogik ma koro kaka ogir onge. Ofite gang'o? En afita mane? Afita mar mon matindo. Ah, kik ugura msalaba. Nofite. Ma koro lokri janeko. Koro mama ni okuong're ga akuong'a. To Nerea, iparo ni nitie ng'a nyalo biro mapogi gi wuon Nancy? If possible. Ma in misedak kode chakre wuoyi mare ma koro igowo kode. Adwa ni ing'e ni nyoyal na kanisa wa ni ng'ama dichwo en band adi to kong'inje mang'eny eka onya wuok band abiriyo en adi koro band ni achiel ni ng'ama obiro mobiro gi mbi moro nyaka hewe oonge wach machielo Jo joma chuo giyot kose nang'o? Yani loyo gi yom especially korka mine mine logi seriously Ema to nochakre e muma emomiyo ng'ama dhako nowewa gi wach mar tho ma wan go malich nyaka sani ni endi e puoth Eden. Ka Nyasaye noloso piny maber moketo Adam higni mia adi? Ka Adam odak adaka kende. Maber odak mana gi lee, gichiemo e Eden kanyo. Mit odhako donjo. Eh, ratego. Ng'et. Jal momiyo ter ng'ato nindo. Mit igolo ng'etni konchiel iloso nigo dhako nikech in dhano. Gino lokore gimoro. Jayando cha nyowacho niya, ni dichuo ok yot. Emomiyo Nyasaye mane ochweye be noluore. Ok ogolo ok owuodho ng'etne kongima. Okoni jali tekone ng'eny, akete e nindo mondo kik onena gima atimo. Koro dichuo tekone ng'eny, lakini en banda di. Achiel. Joma chuo winjo kama bishop oloso kaendi owacho ni wan bando en mana bando achiel. Akia ni bishop koro bishop matin ni koro ing'iyo miyudo ka wan joma chuo nyaka timwa nadi kara. Ok ang'iyou, lakini un banda di. Nyop wachna e kanisa ni kofunju banda achiel ni ema kokeyo keto nyalo wuok banda abiriyo. Lakini un banda di. Kong'inywa matindo tindo. Ni gima Nyasaye bende oluoro en ema ochweyi to oluori ka kone kane nik. Ng'aw badi kama agol ni ng'et mondo alosni go jakony. Mano lweny ma Nyasaye dinoneno matek. Onge wach en dak achana janeno mar LTN. Anyisi ni kaendi weche samoro bedega matek ahinya. To watemo kar nyalowa ma mondo mi wariegi. Ang'e ni Nerea to kaka ng'ama jahocho, moko nitie mane ok ong'eyo. To moko nitie ma nyaka walosi. Adier manitiere en mana mano. Meru ok en jakori ng'ama dichuo. Kata ng'ama nyako, wacho ni nyako osiep min mare nikech inyalo kowone leso. Inyalo miye pesa, unyalo kuotho, inyalo kata kowone law. Lakini ok ojakori, mano en mamani. Omiyo luor mar mamani miye. Mine un bende ng'euru nyithiu machuo, ok gin chuou. Omiyo we keto nyathi e gima biro miyo nyathi bedo gi tura. Koro ne koro kijana ni sani dala gi dala mane odhi obukre ni koro nochung' e kia notong' e yien ni. Mano dala ma mano dala ma ex, mano dala ma iwacho ni en dala ma obindi. Ok en dala, en pap. Mago onge. Nyaka muki ma chak kendo dhi tim gini e yo moriere maler. Ka mondo ochak otime to mana kama nyathi osekadhe. Sa maya wang'a we wadhi e yo kwaduogo. Wadhi nyime koda ka penjo moko ma bende obiro. En dak achana. Machiegni e chenro mar Dak Achana e okang' mar ariyo, kamoro amora ma intiere kapo ni iri kodwa pok ilewo ahinya kata kamano endo nitiere kamokali kata mobayi mane pek kanyol mane iwacho ni pek mar atari. Wasetieko watemo fuono tiende mar mondo mi wapuonjre to wayudo kaka bende wanyalo loso wachno endo. Uh, wach machielo kaendi an wuod Seme Kadero to owadwa maduong' nosego dala to obiro ir minwa saa auchiel otieno. To ka minwa otuone. Eh, mano kochopo chopo gi wiyi. Seme, ah, seme. Soma soma, weluor. Chunyi we buok, som. Mano e maisha. To mano e dak achana. Hey. Osana Rabi kony piny. Nick, weng'u kosomo, som gino wadhi. If not, kela somni. Erego. An wuod Seme Kadero, to owadwa maduong' nosego dala. To obiro ir minwa saa auchiel otieno, to ka minwa otuone, to odhi dalane to oyanye ayenje madongo dongo. Jadaka chani winje, an wuod Seme Kadero, to owadwa maduong' nosego dala. To obiro ir minwa saa auchiel otieno. To ka minwa otuone, to odhi dalane to oyanya yenje madongo dongo. Ah, ah, mano ma mano mari kuyo we maki. Nick, in wuod Adhiambo nya Siaya. In jaod Nyauyoma. In wuon nyigi ka. Kae tigo dala gi Nyauyoma. Tiwe nya Siaya dalane. Eka in aina ma wuod mamau ni to in emiduong' nikech jali bowacho ni mano wuoyi maduong'. Idok ir Adhiambo nya Siaya gotieno saa to auchiel ma ji nindo. Idhi dwaro mamau obed chiegi ni to kotami tidok dalani kiyanye. Are you normal? Mago jochiende. Mago joma dwaro achwada kabisa. Mago to kata mana del mar mar dak chana ne ohewo. Gombo mane materi ir meru nyar gi neru. Mago jochiende mano ok gombo. Mano lami, mano awayenga lose. Gino maya, gino gino maya ground. Ing'e gima mayi ground. Ikono tieko appetite mar wuoyo kuomi. Mano gima nyoso chonge na ma kaka ayud kaka konyra onge. Eish. Awuoro. Mae seme Kadero. Thuru. Jonduru Kadero en ang'o? Dala ni en dala ka ng'a? Wuoyi ni en wuod ng'a? Ng'ama ong'e wach ni omiya gini gi tiende. Wadhi timo gimoro Ndoro Kadero. Magi to koro ang'o? In fact ng'ama okelo gini ni okelo gima ber mang'eny. Ke gini chinye to kaka ogol wach onge. Mohewo chief madwaro Yesu go ahead mogore piny. Eh. Seme. Jomoko onego dhi tiboyo. Adier. Idiye adiya gi masin itoye. Tiweye koro oneno anena gi wang'e. Kowuotho wuotho en owuotho wuotha nikech oonge teko. Teko materi ir meru. Para ni gima kama. To in ema iduong', in ema iketho pand wang' meru. To sechego ia e dalani, mok aneno odak e dala ka, ia e dalani ti idhi idhi od mamani saa auchiel otieno. So sad. Yani ok kata ka yuori moro. Meru. Mamani. Koro sama min tuone ni ok ang'eyo ni oyawo dhoot odonjo to min oyi kode otame. Koda sama min tuone ni min ok oyawone dhoot emomiyo odhaw. I don't know. An apani to ne mana chiemo. No. Dang' ng'ano ondiko maler ni chiemo. To ng'ani ojakong'. To saa auchiel ni mi chiemb ang'o? Yaw kata ka en chiemo, imiye chiemo saa auchiel. Jal mondiko nondiko dholuo ma piwa, piwa dholuo. Onge gima okose kata achiel. Hey. Kawuono otamo dhoge riek wacho maber ber emipango. Jadaka chana konywa wach ni pek. Lose wach ni tiek en mano inga. Mano gima akia ka anyalo lose nikech ok ma ma ng'ama ok puonji. Ma ng'ama imanyo kuma nitiere. Mano bende okalo apuonja. Mano itene sirikal twenyo. Mae ng'ama kaka wacho ni onego bed ni iboye. Imanyo amanya kaka inyalo boye tiweye kanyo mondo mi otho kaka gasia. Itoye gi Mok tindo dewo ni en kata itoye dhano. gi gin gine cha spana. Ah, ah, iluongo nang'o? Akia gik ma inyalo tim but what I know ni ma ng'ama onego bed ni Itoyo. igoyo tiweyo kanyo to koro ochalo gasia nyaka otho. To sama nyathini timo gigi jogweng' be winje. Donge asenyisi ni piny owuore ma kata ng'ato ketho kamoro ok kony. To gweng' mar Ndoro Kadero kani en dala mane ma gima kama timore to ji nitie atiya. To jogweng' gi gin ok giwinj wachni mondo gikony. To kata mana wuoyi ma koro ndikonwa gini e dakika chana kani gin gitime ang'o? To samoro ng'ano hewe to winjo ka owadgi Dhako oseluongo maduong'. owetene moko kwani ng'ani onyalo go ji adi? To donge gibiro make to ok gibi ok gibi ok gibi ok gibi ok gibi ok gibi toye. Ok gibi toyo tekone. Ah ah, you can deal with this at this level. In which way? Mukawe mumiye kata mana sirikal no endo ma u decide what to do nikech ok ang'e ni chife nitie matinde machal nadi nikech ma gima chief kende Teko ma rumo negi. kana an chief ma daseloso To ah, ilose nade to pok okelni report. Dang' imuomori amuoma. Ti chief gima chief ni kanyo ong'e gima timre e gweng' kanyo ong'e ni ka ng'ani gima kama timre tim kama timre kama ma tim ma ji ong'e e kor gweng' to ma tim ma ji te nyalo gang up ne ng'ani ma deal kode decisively. Gima adwa ni ing'e ni kawuono piny ni miyo mitimo ne gigi ni gigi ose report kata ka chief en bende. Kachop this far ma wuode ne ndiki nyiso ni mama ni ol gi gino osewacho. Asto maybe ok onyal tero wach ni ka chief nikech eh, nikech eh, mano wich kuot. Ka nyathini ma first born ni kata in didhi beda beda piny gi chief ni chief nyathina modhiambo owinjore nade? Ma magi magi onge magi tura piny magi onge ni piny ochopo giko. To kok kamano nyathini e nobi kode to dala ora, jodala norame. Or nyathini ne rori to noneko tichiene. Or nyathini norepo ng'ato motho kuome. Koro chierne mondo orep min. Ok e jochiendego. Koro kanyo koro dhi donjie. Amana donje gi tadni wiya te. Adhi gi teko mang'eny ma Yesu biro kanyo gi full force. Kech magi onge. I mean, kata Sodom gi Gomora ne ok chal kama. Sodom gi Gomora winjo ni Ema richo ne nitie madongo. Richo ne nitie madongo to gik ma koro winjo. To ok obedo indicated ni ne gitimo gini. Eh. Ma ng'ato dwa dhi ir e, e od min sa auchiel otieno. Mama na. Your own mother. To to ni ni in gi dalani. Ma chiegi be we. To dalane ni be en gi dhako e iye. Donge emomiyo en gi dala. Nikech gima otimo ni ka chiege ong'eyo to nitie gima winjo chiege time. Kata chiege no onego bed ni osetimo something about this. Bwana miwa nying dalani kata gi ng'ani mondo koro modong' to iwenwa aweya. Wadhi timo nonro kama wakelo wachni endi kaendi malong'o nikech anto I can't, I can't, I can't stomach this. Ng'ani janjaga, njaga opong'o wiye. Mago joma onego bed ni akia kaka piny en but Ka mine modwaro ng'ani koromo gi dhako adhaka kata nyathi ma nyako ok otieko. Min gi. Ni jachien chuno achuna ng'ato nodhi ir min gi. Yor wuoru ber ber, meru. Nere achuno ni kawuono wadhi kawo break moro kendo. Ang' mana pa, mano wach miparo 2 minutes. Wapare waywaye muya. Pare mara inyalo miyowa break matin. Wadhi e chiro ka waduogo. Ish. Ai! Wadhi nyime jokama. Oh, oh, tamo wang'wa. An mano pok awinjoga. To nitimore ei Seme. Gino lit na ma kaparo to anyalo kata ywak. Inyalo bedo koro ok ija Seme, in koro ok iwuod Seme. Koso ibedo bedo wuod Seme lakini dhoodno to koro ok maru, mano onge ei Ng'ane maduong' Seme. nyaka bed ni magi nyalo yudo magi yudo kanyo samoro ok en wuod Seme. En aena, thuru ka ok ema nichomo tung dhok. En aena. Kendo Ka donge ema nyi sande dhako cha. Kendo kendo ineno kadero kanyo, nduru kadero kanyo, ema Migele yambo ne aye. Migele jachom dhok no, ne janduro kanyo. Eh, ba jokadero ubrek record mar dak achana, joseme kadero. Kawuono ya, nyaka chak dak achana pok awinjo gima chal kama. In fact aina ndo pok wayudo. Ma is hard hitting. En gima ka iwinjo nyalo timre kamoro to iwinjo bwana ka ng'ano onego bed ni piny yawre to oling're to piny chako umre ma ike kanyo chuth. Mano ok dhano. I mean mano mago jok ma onego bed excommunicated in the society. En ng'ama onego bed ni wuok kanyo oonge gi kothe. Akia ni koro nyuolo nyithindo machal nade nikech kokamano to maendi en chien. Gima ne wacho cha nitie gima ng'ani neno Notimo to kata luwe. matimore. Koluwe maber nitie gima timore gi ng'ani. Omiyo an ma didonje mana gi le mano kawuono tama. Ma to ibiro wuo gi teko mar musalaba Kalvari. Ing'e nitie moko mwacho acha mos kama to Nyasaye tiyo atiya. Ni ka minwa otuone sa ata auchiel otieno piny olokore. Mano ok chode. Aa, dong' mano jachien. Mano ok chode. Nikech gima kiti mani ir mama ni emirie tir. To kata obed mana nyameru ni emirie tir. Mago mago jochiende. Nere. Omiyo kanyo dwaro mondo ibarie muma ma pok ji dwaro yudo. Ng'ama tiyo los na crusade seme kadero, wayale Yesu wagol jochiende gi kae to wawe kanisa kanyo. To ukel jale, chieng'no anyalo kata bedo e crusade no. Anyalo mana bedo kanyo matiye nikech ma ng'a ofuwo. Inene gi wang'i. Kata nene kende. Eh. Wadil kode bende kanyo nikech ma ng'ama bure. Ketho nying ji, timbe mag magi timbe manade gi. Satan. An Diana kawuok Siaya, asebedo e keny bang' higa ariyo. Wangu, hapa ni mtoto wangu 2 years baby boy to dichuo nodhi e pinje maoko kasto oweya dalagi gi wuon mare. Koro dichuoni nooro pesa mag chiaye ira kaka chiege nikech babagi en ng'ama mer. Kanadhi ang'iewo chiayo gi pesani, wuon gi nowuoyo on the first day ka aling' aling'a. Koro odiochieng' mar ariyo nomuoma ma koro an be agolo gero. Koro e geroni ema wuon gi nochalo, apani nochako kona gik maricho ni akaw gigena adhi dalawa. Pesago ema jodalawa chamo. Ater nyathi ir wuon gi to sani en 3 weeks. Ok owuo koda to wan kode ji ariyo e dala. An ema atedone. Koro atim nadi? Konya Nick, koro atim nadi? Koro gima lit ne kwaro ni wuode oro pesa koa oko to ok olwar e lwete. To dongo dongo jakuong' madine mi pesa no ok onyiewo chiaye endo odhi omadho te. Modo nindo oko. To, to nyako ni be iluongo ni Diana. Diana idag gi kwaru ji ariyo kende mama dagi ni kanye? Ok dagi samoro notho. Dagi notho. Samoro ok owacho. Nikech ka en motedo nyaka ne kwargi ni nyiso ni gin mana ji ariyo kende dala. Gi nyakwar jaduong' ni ma koro en go ma jaye higni ariyo ni. To jaduong' koro orachne ni wuode oro pesa. Chi wuode chi wuode onyiewo go chiaye. To chi wuode odhi monyiewo chiemo mokele. To mano maendeleo. Koro orachne jaduong' ni koro Jacob wach. To mobane wach ni to ok chiege chi wuode. Chi wuode ma koro wuode ni oko tiyo matek mondo mi koro oket nyako ni endi mondo chunye okwe mondo kik chunye chak bayo. To yudo chi wuoyi maber malich ma kokowne pesa to nyiewo. Otimo go gima oore. Koro namo ni dhako ni ni kawo ga pesa to tero ne jodala gi ema chamo. To dhako mayanyo ni be ema tedo ne chiemo en to omer ka kong'o ma kata kaka ang' nochiemo kia. Koro ma be machalo jaode nikech ema tedo ne mochiem mang'e ni kwargi ochiemo maber monindo. Nere lose gi kwarono. Kata nyise gima Diana gima tang' otim. Diana, yaw iteni ariyo. Achiel ni winjo ni, to achiel ni puko ni mondo idag gi kwe e dalano. Weri gi jaduong' no kik idwoke. Ariyo ne mano, lam Nyasaye omiyi chuny malach ka nam. Ma kata owacho gigo ok donj kuomi, in itiyo tijeni. Kik ichik iti e weche jaduong' ni. Adek ne mano, lam Nyasaye omiyi chuny machalo kod pat opuk. Opuk ing'e ni kosewinjo ni nitie ng'ato kabiro to ong'wony. Koro pate no emineno to pate no kata igoyo ok tore, kata itiek ma higa apar kigoyo to ok otore. Koro lam Nyasaye omiyi chuny aina no ma ka weche ka biro to ing'wony, ok iwinji. Kata Nyasaye omiyi chuny machalo kod se, se ni nie piny yo nam. Se en lum moro matie nam ma ka apaka biro to okwongo na apaka, oneno ka apaka biro to onindo piny to apaka kalo. To ka apaka osekalo to duogo chung' achung'a. In be mag apaka, nind ne piny. Kosekalo to ibiro mana dak adaka. Ka ok kamano to ikone Nick nokonyi, awene Nick thuolo. Inyise ni oter nyathi ir wuon gi, wuon gi to nie pinje ma oko, wuon nyathi, yani jaduong' ni nyaka jakware ni. Ni kaw nyathi ni iter iter ne baba gi kucha. Jaduong' no man gi mirima. Litne ni pesa ok odhi e lwete. Mano kende. Nyakwaro to ong'e mane mare. Koro aparo ni Diana gima inyis jaodi en ni next time eh, kooro pesa oorne babagi bende gima matin ma babagi nyalo dhi mer godo nikech ero koro en to osebedo ni en jakong'o. Dong samoro oro ti orne ga aora but gima lit en oor mang'eny ne mama ni. O Diana maendeleo michako gi kik mondo chunyi ol. Ema ni dhogi bende ka koro inyiewo gi mang'eny kwaru nyalo uso dhogi mamadh te. Nikech osebedo jakong'o. Ing'eni mae mae en nyako matin samoro ne. To chunye dwaro dongruok. Chunye dwaro dongruok to kuma koro otime dongruok mare onge. Kwaro ma en go ni be ok en ng'ama ero supportive kaka nyalore. Jaduong' ni be ong'e ni ka nyako ni tang' weye sani ng'ama tang' tedne onge. Obiro ga ka kong'o to onindo kech. To ngimane dhi kethre kanyo endo motar molil. Jaduong' ni be ong'e ni maendi en nyakware ma koro odwa mondo mi koro ogol oter oko ni. Koka be ma wuoyi. Koka be ma wuoyi. Mabe ma koro biro dong' kare. To jaduong' ni en sama odhi madho kong'o ni be oparo kata ni kaendi ni magi joma tindo onego bed ni sama koro en go en kani to en ma koro opuonjogi to ogayogi kaka koro wuon gi. To jaduong' ni bong'eyo ni iyudo chi wuoyi manyalo bedo ni paro kaka nyako ni paro to pod otin ni. Ok yot. En gima tek ahinya to odak kodi e dala to ong'iyi. Koro Diana opuonji ni mondo mi moko to mondo iweri go, kik iduokri kode, kik igol kata gero migolo no oromo, kik iduokri kod jaduong' no. Jodongo gi moko nitiere ma gidwaro ma kama gikuong'. Gidwaro mana jok ma githo godo marach mondo oweni tura. Pod koro eka ichako ngima, in gi nyathini achiel, jaodi bende ero ng'ama tiyo matek to paro mondo mi okownu gik moko. Los gi jaodi mondo oorniga kwaru pesa ma mare. To nyis kwaru ni mano pesa ne, pesa modong' otimogo gige. Kineno ka jaduong' ni en ng'ama bedo ni en ng'ama koro dwa thagi ma ahinya. Ted odi. Donge dichwo pok okete kendo samoro. Dichwo ni oko, koro ang' otim nang'o? Koro nyako ni chunye thagore. Koro gimotim, obedo mana ng'ama hore. Kik obed ng'ano endo mabiro dwokre gi jaduong'ni. To jaduong'ni chieng' moro nyalo ng'eyo adiera wach ni atimo marach ne jogi. Ah, jakong'o ok par. To kong'eyo donge en kong'o manyalo weyo, donge ng'ama jaduong'. Nikech nyako ni koro waka jaduong' ni dhi bedo gi en modhi bedo gi shida moloyo nyako ni. Kata ka nyako no wawa gige mane ong'iewo go to kone jaduong' ni adhi dalawa. Eh. Jaduong' dhi thagore ma gige dhi kwal. Dhoge gi ojakong'o ka ng'a bokwane dhogi. Idhi kwal be, be idhi kwal. Koro wuode jabe kuma nitie omiyo chuny mool. Ka wuode paro ni jaoda mawe dala, baba na sando. Ka, ka, ka Diana otedo, to omuoro kuon. Ochamo ka chunye ler, miya pi alogi, Eh. miya pi amodhi. To ng'ama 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 tedo ni be ma koro idwaro mondo mi koro iduokri go iwach ni weche maricho. Koro Diana obed gi chuny noendo kanyo bo yudo gweth. Mano e gima nitiere. To awuoro gima miyo chi wuoyi dong' gi kwargi to dagi onge. Piny en mana piny. Omiyo mondi owi kamoro amora ma untiere, father in law gi mother in law gin joma iwenegi. Migi amiya luor ne makare. Miya miya luor ne nikech osenyuoloni dichuo, dichuogno bende koro osekendi. Kuon midhi itede gi eki ok ding'e gima idhi romo godo. Nogoga ngero ni katedo ok go kogno. Ikia ni idhi donjo kure. Koro muma wacho ni dhako maber ema loso ode to marach ketho gi lwete kende en owuon. Omiyo aparo ni Diana, los odi, los kari. Chwori will be proud of you koduogo koyudo ka gik mitimogo eko dhi nyime. Obende obiro wacho ni adieri Nyasaye ne miya dhako maber. Jaduong'ni en to aparo ni onego omany jodongo wetene moko mondo mi orie tir gi wach. Manyuru Okinja Makombe okonye. Nikech jodongo pod mer ahinya asasa e gweng' kama. Ito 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 mimero asasa kamani, ding' kata ni chiemo ka nadi? Koso ipidhi ka winyo? Eh, ng'ato nowacho niya, Eh. ni dhako ni ating'e ka gunia tapidhe ka ndawa. Ko jaduong' ni be nikaw ipidho ka ndawa. To dhoge to ha, kosemer. Koro aparo ni Diana, homna chunyi. Onge gima onge gikone. Ka jaduong' obiro, ibiro pimone kaka unyalo bet kode. Obiro ng'adoni rieko. Kaka dubedi. But sani, to kik iwuo gi wach ni ka chuori ne ni oko, ne ring iwe dala. Nyis ma jaodi ni weche nitie madhi mbele mok ber, mondo otem ane oyud thuolo, mondo oring ong'adi kata odiochienge kata juma moro achiel, oduogi, olos weche gi eki mondo mi ibed ni inyalo dak gi kwe, inyalo dak achana. But in nyako maber. Erokamano kuom nyiso ranyisi maber. Jaduong' ni be kik iwe mok itedone, mi chiemo. Kar chiemo ka ema jodongo gi kuong'e ga ji. Mi chiemo yieng'. To idhi e odi idhi nindi. Kiny ka piny oru, dich gi yoreni. Nick an Blazer kawuok Rapogi apenjo niya, an gi nyako machogo. An gi nyako machogo e odgi. Be anyalo nyuome kapok onyuom nyako maduong'? Mano to kelo reputation, mago nwasewuoye. Oselosi. Nyako ma chogo to nyaka irit ma maduong' nyuom kata ka nyalo tero dhok titero oko. Nick kod Irene twak ber sana, an majiwa twak long'o, erokamano. An Veronica. Mano kendo moro. Gimedo mana donjo mang'eny. Mondo watieki. To donge wabana kwa tieko, sa oserumo. Veronica mari ne okang' walose. An Veronica alo kawuok ahero. An dhako maduong'. Chuora nomaya dala ma opuro ne dhako matin dala te. Kuom hawi marach dhako matin no endo nonindo e bade. Bende anyalo chamo gik ma jaduong' nopuro ne dhakono e dala? Konya uru. Omaye dala mopur ne dhako matin te. Jaduong' ni opidhe chiemo. Koro dakia nodakie ang'o? Veronica lo, we jaduong' ocham gigo matiek te. Mondo mi koro upar kaka unyalo chako dag kendo. Gimomiyo nogoli mopur kanyo, hae marach kata Gigi gige moluwo dhako cha otho. Eh, ema wacho niya, hae marach kata maber, en ni gima nomiyo gini ne timore, Nyasaye ogolone. Ok wamor gi tho mar ng'ato, to Lakini nitie timbe moko nik ma kitimo tichwori gi tong' ikendi. Jaduong' ma wuon dalani, I don't know what gima thago chuo. Anyiso chuo pile pile ni bana ok inyal weche mag doho to weri gi doho. Uketho nying doho kayiem nono. Wan wageno doho nikech wang'e ni doho en gima ber kaka jaluo nopango doho. Ok anena ma ng'ato kawo puoth dhako maduong' to dhi puro ne dhako Dhako matin. Mago to koro itimo ang'o? Ko dhako maduong' no riembo tero kure? Koro maduong' ni koro tangni ok kucho to koro berni kama tini ma koro in go. Aero koro tho. Ichak idok ir maduong' idwa ni bi cham chiemo man kure. Veronica kik icham chiemo go eko mago gik ma ka chunyi wuon wuon nok mor kane timore. Kik icham chiemo mago mantie kanyo. Jaduong' nogolo ogola gigo te ma kanyo endo oywe. Ae koro uchak udog mos ulosi idog e dalani. Nyasaye osemiye puonj moromo. Ka mano endo ok orome, kara koro en ng'ama koro en sidindi. Mano en puonj makende. Kikawo dhako matin, kik ichap dhako maduong'. Mano e sheria mar keny mar doho. Kapo ni nitiere Nerea, sa orumo, nyiso mondo mi waa kaendi. Tieki. Amoso jodak achana e piny ngima. Jadak achana moro amora, ibed Amerka, ibed e Kenya, ibed kanye, ibed kure. Amosi. Gin nyaka Amerka sani. Ging'eny. Amosi e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Pod WhatsApp wa ni thuolo, warwako ng'ama dwa nodonj e dak achana. Kendo gima nyo uchako cha ber. Wabiro endelea bende beda gi kwe, Nyasaye ong'eyo yo moterowae. Namba na 0720 40 39 13 nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek. Nyasaye ogwedhi ka waromo e remb Yesu ja Nazareth. Erokamano mang'eny ahinya dok ne jogo eko ma gin eh, jo kanisa mar Anglican ma Ngere. Mano endo hosine mar soko kata lalruok ma soko korwa. Kotelne kanyo endo kod jaduong' eh, Mbawi ma Koyare, min Don Lois, ne nitiere dana mabor emodong' e dalawa mano endo mabende en jaoda iluongo ni Ayuni Nyakonyango ne gintiere kanyo endo min Mathayo ero uru kamano ahinya Donson Owuor kamoro amora ma untiere ma ne en ranyisi maber min Tobi Nyamalo asanteni sana ma en nyiso ni en hera maduong' lalruok mane Nyodega giri ochako pod omako motegno abende amor omiyo wamedo siro lalruok ma Ngere Parish ahinya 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 e thuolo mane obetie piny kaka nwawinjore wabiro timo kamano an ing'e ni kanye mano tisa e Anglikana ka wuod jo ACK jokatokotendereza omiyo onge mang'eny waloso koromo juma manyien ka waboloro chenro mar dak achana omiyo kik bayi wadhi lore mapek ahinya gi weche mosebedo katimre jandoro kadero jandoro kadero mon opong'o piny tidwaro minu Mama ni awe wach ni gi kanyo nikech sa otama. Adwa naduogi ni koro gi mirima ma koro machalo mar jowi nikech inyorowa kabisa kaka wan joma oganda chuo to moloyo wan jo seme wan joma seme monyuol ei seme mong'e ni gin koth seme injawo wan jap mok ber ahinya to wamanyi kama wabiro rome kodi ibende gima ne aloro neno malele ema nine erokamano.